Okil Okinyo wang'eni IEBC tayo kod secretariat kalure ni commissioners pok opuodhe. Kalure kod chik iwacho ni bank na jatend piny Kenya nosewalogi e kinde mabende koro vetting committee mano mar od bura mochung' noche mag chike. Nanego bed ni kinde thuolo mar ndalo 28 gisetemo negi vetting kendo ma gisechako tich. Iwacho ni nanego bed ni gisebedo approved kata puodhegi gi od bura rom kanyo chieng' tarik 27 mar dweni kawuono to chieng' tarik 29. Ano problem josiasa moketo wakae kaka nawacho. To ni podi ywak ne mana josiasa. Nikech gine ma gidwa micromanage IEBC. IEBC and independent, one of the independent commissions. Kanyo be wan gi the police oversight commission. Commissions aparo ni gin around apar kata teacher service commission. Magi commissions ma katiba wacho ni onego giti without any interference. Sani IEBC masani okaka machon, sani IEBC negi budget ne financial autonomy. To joka josiasa ong'eyo gini, nitie moko madwa mana frustrate this process. Nikech Kenya wa kama bor. Ka dogo chien the Kriegler report. Manogi na maber ni for elections to be conducted, nyaka IEBC commissioners gi yud ka gisebede telo for 1 year, at least 1 year. Koro kaka neno ni ma wanyalo dhi nyaka kata higa manyien. Magi commissioners they are coming from various sectors. Onge election expert kanyo. Ma onego gibed office mang'eny, gibed gi time moro, a bigger time to conduct elections. Elections masa ni wan gi nyaka governor, to mag elections ma conduct in 1 day. Governor, senators, the MCA, MP, senators, governor, women rep, gi president. To jogi, what assurance ma wan goni the time remaining they'll have settled in the office. Mano magima koro nyalo kelo gik marach nikech Kenya kai gima ketho ga Kenya kai every election year in IEBC. Whether perceived, whether real, whether unreal. Kamana. Mana kamana to bende bon gisani bende wacho ni wengi duto te koro